bed ni tego ahinya ahinya to tudruok manitiere e kind AU kod African Continental Free Trade Area. Wachiw background mane ma ekodonj kaka AU gi Africa Continental Free Trade Area. Achako ni World Trade Organization riwo pinje te trade together. Iye ka nigi recommend nyaka bed regional trade manyalo konyo countries dhi mbele. Regional trades go kibiro Europe ne gichako EU. Europe mokwongo ne gin pinje mopogore mang'eny. Mi gibiro piny achiel, giriwore ni EU 20 pinje 27 ma gin e achiel. Britain ok ni kuro. Pinje 27 gi e kindgi nyalo kadho in freely ae kod gin one currency one euro. Koro mano improvement mar region, mar, gine, mar regional trade Europe. Kibiro Kenya ka Africa ka ne wan gi East African Community mano masani en sani okawo seven countries. West Africa nitie mon ECOWAS. Kibiro ka Southern Africa nitie SADC. Kibiro ka nitie COMESA. Koro magi gin regional trades. Then over time AU or come up no wariw gigi together, hence Africa Continental Free Trade Area. Koro regionals te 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 gidonjo one maduong' block achiel Africa Continental Free Trade Area obedo free within all of us. Mane genesis and up to what you call iluongo ni Africa Continental Free Trade Area. Nyiso ni kore kanyo wabo make sure ni kata goods ka move freely, services move freely, patenting trade, iluongo ni trade aspects of protection move freely, goods manufactured move freely, diamonds, raw materials move freely. Mane e objective mar Africa Continental Free Trade Area. Then koro yore be iloso, regulations bedo seamless kaka osetime in EU moting'o pinje adi 27. Wadong' gi dakika matin mana mapiyo piyo kwatieko. Kwatieko anyalo paro the counties kaka Patrick owachi be nene ka wati gi the county mondo wa improve ohala and connection worldwide counties wa nikech ka counties timo maber kwanyalo uso nanas oko kwanyalo uso mangoes other kaka pinje moko uso eka wabedo go ohala maber and uso gik moko kelo pesa, create employment, miyo life conditions improve, so we should focus on that. Wachni mogik. Mogik ahinya. Watieko mana mapiyo piyo kapok wadhi ir Nyagwese en bende ochiw pache Ok mogik. Introduce maber an andiko Luo Clans and Legends book. Book nene bookshops te oting'o all clans and wechwa ng'eyo nikech ng'eny wechwa gikia.